Moko kuom jodak e gwenge mag Makalda sub-county Manyatike county ma Migori ochwalo ywak e doho mano mar kwedo okang' ma piny owacho kawo mar chapo oboke moyiedhe ni gwengego keti tenge ne dongruok mag bunge. Jafwambo marwa George Juma miyowa lerno koya e county ma Migori. E kes magichwalo nyim doho ma Migori ka okalo kuom okil margi, jodagi ma Makalda ogolo kwayo boro ne doho ma Migori. Moko kuom kwayogi magigolo ting'o mondo koro doho koro gol chik mabende koro nyiso ni jodagigo mag Makalda koro dak e lono kalure kod chik. Bende kwayo margi mar ariyo en ni koro doho gol chik monandika mane okete Kenya Gazette manyiso ni lono en mar bunge ogol oko kendo gol chik mondo jodak ma Makalda ma odak e loni kik dar kod piny owacho. Kwayo margi machielo nyim doho eni bende koro mondo koro doho ogol chik ne piny owacho mondo koro chiw obok mar lowo ne jogo ma odak e loni e kinde mar ndalo 7. E kinde twak margi kod jofwambo e laro mar doho ma Migori, jodagi ma Makalda oramo ni gisebedo ka gidak e loni kuom kinde malach kendo onge kaka piny owacho nyalo darogi. Wadwa luwo chik kaka chik dwaro e court ka gi advocate ma marwa mondo wa file petition ma wakwedo godo wach mar Makalda forest ni, nikech Makalda kaka wang'e pok nobedo forest nyaka nene. En kama ji odake, en kama nitiere shopping centers ma dukni nitie ma ji use, nitiere puothe ma ji puro, nitiere mier gi nyithindo ma dhi skul, nitiere osiptende, nitiere nyaka ka police. Government wacho ni kuma gimiyo waonge nikech mano lopgi, koro nikech kuma wanyalo dhi sani mokwongo gimiyo watwambe waonge go, wan kanyo mwang'e ni lopwa. Kenyatta notiyo, Moi otiyo, Kibaki otiyo, Uhuru otiyo. Jopiny gi odak adaka Nyatike ka ging'e ni kanyo e kama gidake. We fail to understand ni ang'o momiyo koro sani sirikal ma sani ni dwa riembo jo Nyatike ka giwacho ni kanyo eko en forest. Giwacho ni kata pachgi ok ni okaw kod piny owacho kapok okaw okang' mar yango ni loni en mano ma piny owacho keto tenge ne bunge. Sheria masa wang'e ni Kenya en piny mirito gi sheria. Wadwa we piny ndang'o mine gitimo kama ka gibiro kuma mondo watim public participation. Koro mane mokelo kawuono Migori mondo wapenje officially koluwore gi chike mag Kenya to ang'o ne gitimo kama nang'o. Wakia wach mar Makalda forest kendo wakwayo sirikal kokalo kuom minister mar forestry manyocha nondiko andike ni o reverse decision no endo mapiyo kaka nyalore mondo mi kik jo Makalda lose kargi mar dak kata miechgi kata ohendnigi kata puothegi magipuro. Piny owacho ka okalo kuom oboke ma pacho kae kata Kenya Gazette ma tarik 13 dwe mar 6 mar higani ne olando ni loni malach ne romo ekas 6,165 en mano ma oket tenge ne bunge. George Juma, Ramogi TV, Migori.